Machiegni penj laktar kokelni kod Equity Afya. Equity Afya chiwo ni thieth mar rang'iny mare ni malo kendo beche ogonyore ne familia mari duto. Ka Equity Afya wan kod kit thieth mopogore opogore ne ng'ato ka ng'ato. Wawuotho kodi wuodhe duto te kochakore nyaka seche ma idwa chako bedo kod familia mari kowuok e wuoth mar klinik mar bedo mapek nyaka klinik mar tok yudo nyathi. Wakonyo e tai e ng'eyo chal mar nyathi kaachiel kod ngima min nyathi. Ka nyathi ochako lak nyaka timone chenjo bende itimo ka Equity Afya. Nitiere chenro mar thieth ne ng'ato owuon bende e familia. Equity Afya en your caring health partner. Machiegni kendo abotayo e chenro ma kawuono amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa oseikore kowuok e chuny boma ma Kisumo. Abo miye thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage aito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Machiegni. Daktari machiegni? Dero kamano Ruth. An nyinga Harun Palo. An wuod Kisumo Karateng. To atiyo Equity Afya branch mar Kondele. Koro Equity Afya nitie kod branches mang'eny, to Kisumo kichopo wantie gi branch Kondele, to nitiere moro Tivoli. To wantie gi dakteche aina te. Koro bed ni en idwa daktari mar mine, daktari mar wang', daktari mar it, kata idwaro daktari aina moro amora ma nyal bet ni idwaro neno. Kichopo Equity Afya ibo yudo kod. Koro kawuono wadwa ni mondo wawuoye yo tuo mar thyroid mondo ji ong'e ni to ang'o madhi mbele kar thyroid ka. Erokamano nya daktari amor mokalo ni leronwa kaka lakteche mang'eny yudore ka Equity Afya kapono ni wadwaro laktar molonye weche mag joma mine nyaka weche mag chiemo molonye weche mag pien del kogno kaachiel kod yier dhano mago duto te ageno ni yudore ka Equity Afya bade ma Kondele. Daktari kawuono mana kaka iwacho no wagomba ka kotenore kod chandruok mar thyroid. Thyroid kwacho ni chandruok mar thyroid mano wawacho ang'o daktari? Koro thyroid dend dhano sama ng'ato chiemo, gimomiyo ng'ato chiemo en ni mondo iyud teko, nikech systems mag dhano mondo ti nyaka bed gi teko. To samoro be idwaro mondo ibed gi nguvu, wawach ni dapuro kata kidwa wuotho, onge giminyalo timo ka ionge gi teko. Koro del ong'eyo kaka loko chiemo michamo mondo bed teko. Gi kizungu waluongo ni en energy. Iloko food into energy. Koro process maloko chiemo into energy waluonge ni metabolism gi kizungu. Koro thyroid organ mantiere del ng'ato en gi ng'ut ng'ato ka. Koro en mana gi e buo voice box mar ng'ato kanyo. Koro thyroid ema supervise ga metabolism mar del ng'ato. Sama ng'ato temo loko chiemo mondo bed energy, mondo yud teko. Mane tich ma thyroid timo, to ji ok ong'e ni thyroid ni en a very important organ e del. To kapo ni nitiere wach, nikech nitiere tuoche mang'eny mabiro kapo ni nitiere wach e thyroid mar ng'ato. To mage madwa ni mondo kawuono wawachi mondo ji ong'e. Thothne ok wang'eyo fuoni mag dhano kaka koro ma ipimonwa odiechieng' ma kawuono ni wantiere kod thyroid ma bende entiere e duond ng'ato. Daktari to kwang'iyo duol kata kapo nono kaka ibet no kata kaka betni ka ng'ato ng'iyo duonda kama moro ok onyal neno nitiere fuon moro bende ewi voice box kaka ni wachecha. En fuon marom nade? De bede ni otin saidi mok onyal neno emomiyo thothne ok wawinje bende ok wanene. Koro ne ng'ama ngima tek mondo ine ka ntiere wach moro amora e thyroid mare. But ng'ama ntiere gi tuo moro amora mamako thyroid modwongo ni thyroid disease. Thyroid okuot, koyudo ka gimoro okuot e duond ng'ato, to seche moko kanowuoyo to voice ne olokre. Koro ok onyal wuoyo maber, kata kotemo muonyo gimoro to winjo kalit. Koro sama ng'ato ntiere gi tuo moro amora mamako thyroid, to iyudo ka ntiere ka gimoro okuot gi e ng'ute kae maduong' to ok ing'e ni to gini to okuot. Niwach ang'o, nitie gik mang'eny manya miyo gimoro okuot e ng'uti kanyo, but ahinya ka ng'ato ngima ok inyal neno thyroid. But ng'ama ntiere gi tuo mar thyroid ibo neno ka kanyo okuot. To obo bet kod ranyisi moko be ma wadhi wacho ka wadhi mbele, ma kapo ni ng'ato neno kuome to nyalo ng'e ni to anya bet gi issue gi thyroid kata anya bet ni gi wach moro amora e dende. Ma seche miwacho ni thyroid disease manyiso ni en tuo mamako fuon ni mantiere e ng'ut dhano. To kipimo na daktari ni seche miwacho ni disease ni tende ni en tuoche mang'eny moket kanyakla kose en achiel maduong' mathoro mako oganda. Ponono ni en achiel othoro bedo mane to oganda manyalo romo nade manyalo bedo kode. Koro tuo mar thyroid
Okay, ntiere system mar del ng'ato, ntiere systems. Koro e system wantiere gi system iluongo ni endocrine system. Koro tuoche mamako ji e endocrine system kae sana sana en tuo skari gi tuo mar thyroid. To nitie kaka tuoche gi luore, ng'ato koyudo tuo achiel to yot mondo yud moro cha. Koro ahinya jok mayudo thyroid, joma mine, achiel kuom ji abich, owach ni 4 kuom ji abich mayudo tuo mar thyroid, iyudo ni en ng'ama mama. To sana sana ng'ama miyo mosekalo higni 60 ema yot mondo yud thyroid. Koro tuo mar thyroid nyalo mako ng'ata ng'ata, obed nyathi, obed ng'at ma osenyuol, obed ng'at ma ike osedhi mbele, onyalo mako ng'ata ng'ata, but sana sana en joma ni higni 20 nyaka higni 40, 20 to 40 years, mage jok mayot mondo yud thyroid, but en tuo mamako ng'ata ng'ata. Nyithindo biro gi tuo miluongo ni congenital hypothyroidism, to ng'at miyo mosenyuol ma wach ni osenyuol kapok ochopo higa achiel, giyudo ga gimiluongo ni postpartum thyroiditis. To miyo be ma weneno remo be yot mondo oyudo ga inflammation mar thyroid. Koro en tuo manya mako ng'ata ng'ata, to ng'enyne omako ng'at ma osebet gi gini e family ne. Kapo ni nitiere ng'at mosebet gi tuo mar thyroid e family ni, yot mondo iyude. Ka in ng'ama miyo, yot mondo iyude. Ka iki osedhi mbele mosekalo higni 60, yot mondo iyude. To ka in exposed to radiations moko, nitiere jok moko kapo ni nitimoni radiotherapy, to mano be nyalo miyo mondo iyud tuo mar thyroid. To nitie tuoche moko, ka in gi tuo skari, be yot mondo iyud tuo mar thyroid. Ka in gi arthritis, be yot mondo iyud tuo mar thyroid. Koro en tuo ma ng'eny ji ok ong'e ni to biro nade. Koro ka in mago gin risk factors, ng'ama yot mondo yud thyroid gin kaka asewacho gino. Tuo mar sukari, kata jogo ma higi osekalo 60. Tudruok mane mantiere kod tuo mar sukari kod chandruok mar thyroid, kaachiel kod jogo ma higi oseniang' kata ma higi osedhi mokalo 60, ang'o matimore e kind kidienje ariyogi kod jogo ma osenyuol? Ang'o matimore e system momiyo ng'ato nyalo bedo kod thuolo mamalo mar bedo kod thyroid disease? Koro gima timre gi thyroid disease en gima waluongo ni en autoimmune. Tiende ni dendi ng'iyo thyroid ka gima en tuo. Nikech ing'eni nitiere kaka system mar ng'ato, immune system mar ng'ato, ong'ega ni kapo ni nitiere gimoro mobiro e dendi ma ok onego bedga, to nitie kaka dendi respond to golo ga white blood cells mondo cham tuo moro amora. Koro seche moko timre ni dendi kawo thyroid ka gima en tuo, to chako chamo. Wangiso ni mane gima iluongo ni autoimmune. Koro sana sana gima kelo thyroid en autoimmune, en gima ringo e family. But nitie gik moko kendo nyalo miyo ng'ato yud thyroid disease ma ok en autoimmune. Koro ng'enyne joma ntiere gi tuo thyroid yot mondo yud tuo skari. To joma nigi tuo skari be yot mondo yud tuo mar thyroid. Nikech skari be wan gi aina ariyo. Ntiere type 1 to ntiere type 2. To type 1 mar skari en autoimmune. Tiende ni dendi chako chamo cells magolo insulin. Tiere gimiluongo ni insulin maduoko ga skari piny e del ng'ato. Koro dendi chako chamo cells maduoko insulin, maduoko skari piny. Koro ntiere kaka ka in gi tuo mar thyroid to yot mondo yud tuo skari, to joma nigi type 1 yot mondo yud tuo mar thyroid. Kamano ahinya. Aneno ka wantiere kod picha moro maber ka daktari manyisowa kidienje mopogore opogore mag thyroid disease. Manyiso ni ok en achiel, obiro e fuoni kata kidienje mopogore opogore. Kotenore kod picha ma waneno ni, ok iwuothe kodwa ni mondo mi ilernwa ni ma en kidieny mane, to thothne ang'o makele, wawuoth achiel kachiel kuomgi nyaka wayud gi duto te. Types mag thyroid disease. Koro thyroid disease, kech no wacho ni gima timre del ng'ato, ntiere metabolism. Tiende ni sama dendi temo loko chiemo mondo bed energy, mondo drive systems mag dendi te. Mane metabolism ni ema bedo supervised kod thyroid. Koro thyroid gland golo hormones. Koro hormones mawuok e thyroid gland ntiere ariyo. Ntiere maluongo ni T4, to ntiere miluongo ni T3. Koro ntiere seche ma dendi ok dwar tiyo gi energy mang'eny, to thyroid duoko ga hormone levels go piny,
to seche ma dendi dwaro mondo oti gi energy mang'eny, thyroid medo ga hormones go mondo koro metabolism omedre mondo koro yud energy. Kawach ni kaponi idwa tiyo, kaponi gimoro buogi kata kidwa ringo, kata kaponi ineno gimoro to gimoro ochando pachi, ineno ka chunyi go matek, to seche moko ichako sweat. Koro mago gik ma thyroid kelo. Koro kaponi levels go dok piny, mi gimiluongo ni hypothyroidism. To ka levels mag hormones go medre system, to iluongo gimiluongo ni hyperthyroidism. Koro e picha kae, hypothyroidism ikelo gi nikech nwako ni tuoche mag thyroid sana sana gin autoimmune. Tiende ni cells mag dendi chako chamo cells mag thyroid gland. Koro kae nitiere gimiluongo ni Hashimoto's thyroiditis. Tiende ni cells mag dendi nitiere inflammation motimre e thyroid gland, kasto hormones mano nego beni golo koro dok piny. Mane mang mi gimiluongo ni Hashimoto's thyroiditis. To mano mi gimiluongo ni hypothyroidism. Kasto nitiere gimiluongo ni goiter. Goiter en ka gimoro kokuot e ng'uti kae. Ka thyroid gland ni okuot, mano gimiluongo ni goiter. Koro goiter inyalo kel kaponi in gi iodine. Nikech iodine en gimitiyogo, en mineral mitiyogo mondo losgo hormones ma thyroid gland losogi. Koro sama iodine onge, inyalo yudo goiter. Koro kaponi gino odhi transform ma obedo cancer, nikech kaponi gino budho e system ma ok ofweny ni nitiere shida moro amora e thyroid, onyalo mi thyroid cancer. Cells mag thyroid nyalo lokre to mi cancer. To nitiere types of goiter be. Tiende ni thyroid okuot, to gik manyalo kele ng'eny. Achiel kuom gi en miluongo ni toxic multinodular goiter, mamako sana sana joma mine ma gibe osedhi mbele. Koro thyroid nitiere types ariyo. Hormone, yani nitiere hypothyroidism ka hormone levels odok piny, to nitiere hyperthyroidism ka hormone levels omedre, ma ok onego beni timre ma kawaida. Manyiso nitiere gimoro kendo mamiyo thyroid omedi kata oduok hormones piny ma ok en kawaida. Koro mane gima kelo tuoche mag thyroid kaka nowacho. Erokamano ahinya. Aneno kileronwa godo maber mokalo kendo wamedo duoko erokamano. Thoth ne itudo kata jogo ma higi osedhi malo kata wacho bende ni othoro mako joma mine ka ipimo kod joma chuo. Pimna rateke mag del kata kaka joma chuo ochwere momiyo chandruok mar goiter ni bet ka giboro godo matin, daktari. Koro subtal ng'enyne ji biro gi tuoche moko. Ji mang'eny ok biga ni en gi tuo mar thyroid. Ng'eny ji ok ong'ega ni tuo mar thyroid ni ten nade. Ng'ato dhi biro ni en gi tuo mar sukari, kata obiro ni entie gi tuo mar pressure. To ok ong'e ni tuo mar pressure ni obiro nikech ang'o. Tang'o monyalo nono kuome mondo ong'e ni ma en thyroid. Koro nowacho ni nitiere types ariyo. Hormone levels ma thyroid gland golo nyalo bet mang'eny mohingo kaka onego bedi, kata nyalo dok piny mohingo kaka onego bedi. Koro sama odhi mang'eny mohingo kaka onego bedi, to ineno ka ng'ato luya chotni mohingo kaka mok en normal. Kuma ji luya ok chotnegi, iwinjo ka luya chotni, to ineno ka weight ni odok piny, to appetite ni bomedre. Koro ineno weight ni dok piny, but in gi appetite. Tiende ni idwa chiemo nikech hormone levels go ni malo mohingo kaka onego gibedi. Koro cells gitiyo matek to onge kata gima idwa timo. Yani in beta to body ni metabolic processes mag body ni are high. Koro ng'ani dwa mondo chiem mondo med fuel ma thyroid hormone temo breakdown. Koro sama gino timi tineno ka igolo a lot of heat. In dendi liet saka sa kata kuma koyo ntiere. In dendi liet nikech ng'ama kawaida onego beni skin kuma ntiere koyo dendi medo heat. Kin ntiere kuma ntiere heat dendi duoko piny. But ng'ama nigi shida e thyroid en ok onyal regulate mano. Koro kata ntiere kuma ntiere liet, en pod thyroid ne medo tiyo. Koro ng'ano kobet kuma liet to kodwa kata bet kanyo. To seche moko en gi tremors, otetni, to en restless. Mana en ng'at ma chunye chandre, yot, waluonge ni nervousness gi English. To semoro be obiro ka gimoro kuot gi ng'ute ka, to kiwuoyo kode to en ng'at ma moods ge be lokre mayot. Ok en ng'at ma iye wang' mayot. Koro ng'at mantiere gi mago, mano en ng'at ma nigi hyperthyroidism.
To ng'at mantiere gi hypo, tiende ni hormones levels gintiere piny, ok gol gimoromo, ng'ani weight ne medre, nikech thyroid onego beni, samo onego beni metabolism timre, thyroid levels, hormone levels gintiere piny. Koro, oko break down kata monego beni iduoko piny ka. Koro, fats gi, mo, dhi to dong' e dende mang'eny. Koro ineno ka weight ne omedre, sana iyudo ka ng'ama miyo biro suptal, en weight ne ng'eny, to kipenje ni to in weight ni to medre nade, ong'isi ni en boko chiem kata mandha, to weight ne ok ong'e ni ang'o mokelo. Mano en gimoro achiel ma kapo ni iwinjo kuomi ting'e ni en inyabet gi tuo miluongo ni hypothyroidism. Koro ng'ani weight ne dhi medre, to weight ne medre, chiemo boko chiem mandha, to ka en ng'ama miyo, remo mar dwe wuok mang'eny moingo kawaida. Kasto, ineno ka memory be, ka en nikech ng'enyne yudo joma osekalo higni 60, en gi memory losses, no ka wiye wil piyo piyo, kasto ool, to en gi depression, tiende ni en ga ng'at ma kata kiwuoyo kode, ineno gi substral di ng'eny, en ng'at mokuya kuya, be oonge kata gi weche mang'eny, to dende ng'eny, to samoro bonya yudo constipation, tiende ni kata digestion mare ok ti maber, to ineno ka en kodhi oko maduong' to oko maduong' wuok matek, to ng'eny gi dhiga to yudo tuo miluongo ni hemorrhoids, bang'e mano mbele kucho. Koro ineno ka en ga pattern moro ma ng'ato biro ko ineno ka dende duong', to en ng'at mokue, to kichak ipimo skari biyudo ka koro tuo skari be biro e dende. Koro mage gik ma yudo ga gi ng'at ma nigi hypothyroidism. Wakoni en ga gi depression, ool, to nikech dende ok nyal golo energy kako onego beni golo, koro ken kuma ntiere gi koyo, to winjo ka koyo no ng'eny moingo kako onego bed ne ng'ama kawaida. Koro mago gik ma kiwinjo kuomi kaso ntiere gimoro mokuot e ng'uti kae, ing'e ni nyalo bet ni ntiere gi tuo mar thyroid, kaso ibiro suptal, to ipimi, to wang'eyo, to waketi e thieth. Erokamano nya daktari, kenda moro mokado kaka ilero na wantiere kod hyper kod hypo, ma bende biro kod ranyisi mopogore opogore, makamana ni ranyisi ka ng'ato neno, obed mar hyper kata hypo tem matek mondo mi ine laktar. Wadwa ni wakaw yweyo, to kapok wakaw yweyo, daher mondo mi aparni ni penj laktar okelni kod Equity Afya. Equity Afya kelo ni thieth mantiere machiegni kodi ne ji duto te. Penj laktar kokelni kod Equity Afya, ma bende en thieth machiegni kodi ne ji duto te. Ka waduogo to kik idhi mabor, kik isudi, nikech kidieny mar ariyo ni bende adwa ni mondo mi wachak wafuona ne ranyisi gi makineno tinyalo chich, to en ang'o mibiro timo tok kisechich, kik isud kata matino. Nataka kuwajulisha na kuinsist kwamba we will only call our winners through the number 0709 767 000. That is 0709 767 000. Mar maua, pidho jamni, magite gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur general. Egome jopur iluongo ne janeko. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna. Ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Samoro hera biro gi lit kod kuyo. Akwai ni monde ng'wonna. Samoro hera biro kod luoro kata mana mirima. Ketoga singo mag mriambo kende. We ang'isi adier Sarab Jit Singin. Hango na gimora mora ka. To pende ini wacho miriambo. To samoro hera fwenyore kuom nyathi matin maonge ketho. Yogi paro ni P for param of
ofuo ahinya. To paronwa ni ok rach hero ng'ato kendo. Ok wachak wadhaw kendo. Mokwongo param dwaro ranyisi mar adier. Joot rito kendo joot nyalo kelo lit. Kaka nene chal ni podi iyo wang' koda. Dibed ni in podi paro gima an natimoni. Kata kamano, joot pod gin joot. Sir Penj ji. Dawe an madhi kuongo tugo. Asewacho ni an ema dhi kuongo tugo. Choti Sardani. Wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Mana e Ramogi TV. Haleluya, pak Yesu, iluonga ni Kristo Otieno, kata kihero Yesu nyale, ponono ni hero wendni, kidwa keti kaskisa timari, kuom ng'wono mar Nyasaye, bonyeza *812 *784#. To parni yani, Ramogi TV, en od jower duto te, Nyasaye ogwedhi, otini malo. Penj Laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu wantiere kod Dr. Palo mabende woka Equity Afya bade makondele. Daktari kendo inyalo pimonwa Equity Afya kapono ni ng'ato biro mana kaka ni chako leronwa cha makondele kata ma CBD to thothne lakteche iyudo tichadi mago molonye weche mag joma mine, molonye weche chiemo makare, molonye weche mag nyithindo. Koso en sasa michopo tibiro yudo laktar midwaro. Koro sasa michopo inya yudo dakteche ntiere mar obed ni en mar mine, obed ni en mar nyithindo, obed ni en mar ENT, obed ni en mar wang'. Sasa michopo inyalo go simu kapok ichopo hospital mondo ipenji, kata kichopo to ang' ng'is daktari mondo obi oneni. Koro sasa ma ng'ato ntiere gi wach moro amora ichopo achopa to daktari ibiro yudo. Erokamano ahinya. Pod wadhi nyime kod chenro ma kawuono kan wang'iyo kata thyroid disease mabende daktari opimonwa kata ranyisi mopogore opogore. Daktari kwachako kendo dakwa gi ng'wono mathoth ni mondo chak inwonwa ranyisi ma ka ng'ato neno to nyalo chich ni tere kod thyroid disease. Kaiti tudnwa kod goita mabende ni wacho ni gimoro amora kokuot e duond ng'ato to mano en chandruok minyalo luong ni goita. Ranyisi gi gichalre gi duto te koso ma ka ng'ato neno ka gimoro kuot e ng'ute to mano nyalo wacho ni tere kod goita achiel kachiel. Koro goita en gimoro amora momiyo thyroid gland mar ng'ato kuodi. To gik manyalo miyo thyroid gland mar ng'ato kuodi gin gik mopogore opogore. Onyalo bet cancer, onyalo bet hyperthyroidism, onyalo bet hypothyroidism. To ng'enyne goita biro nikech nitiere iodine deficiency. Nikech iodine emitiyogo mondo losgo hormones ma thyroid gland golo. Nowacho ni nitiere hormones ariyo mawuok e thyroid gland. Nowacho ni nitiere T3 to nitiere T4. Kasto nitiere cells moko be magolo gimiluongo ni calcitonin, mano to control calcium. Koro kawuono to wadhi wuoyo man T4 gi T3. Koro sasa ma gimoro kuot, nikech iyudo ka gimoro kuot e ng'uti ka. Gik manya miyo gimoro kuot e ng'uti be ng'eny, nikech ok ni nitiere mana thyroid gland e ng'uti kanyo. Wantiere gimiluongo ni parathyroid glands, to seche moko binya bet gi gimiluongo ni thyroglossal cyst. To seche moko binya bet mana gi lymph node ema mokuot e ng'uti kanyo. Koro tek mondo ing'e ni gimokuot e ng'uti ni en ang'o. Koro sa kidhi hospital to daktari dhi ng'iyo kaka opimo, nitiere test monyalo timo mondo ng'isi ni to in shida ni en mar thyroid koso ok en mar thyroid. To ka en mar thyroid, to en hyperthyroidism koso en hypo. Koro ranyisi ma ng'ato nyalo neno ka nowacho ni ka poni en hyperthyroidism, to idhi winjo ka in gi luya chotni mang'eny, titetni, to ka in ng'ama miyo be remo mar dwe be ok owuog, en irregular, tiende ni ok owuog kaka onego bed ni owuok. To ineno ka weight ni be dok piny, to ichiemo mang'eny, appetite ni ng'eny,
to in ng'at ma moods ge be lokre mayot, ng'at ma samoro be iye wang', we jok mantiere kode manyalo neno. Koro kapo ni nitiere gi mago to mano ing'e ni inyalo bet gi hyperthyroidism, ma en tuo mar thyroid, achiel kuom tuochego. To kapo ni ineno ka weight ni bet mang'eny, tineno ka iol, to samoro be intie gi constipation, tiende ni oko maduong' wuok matek. Kasto ineno ka in be tich matek kitimo to iyudo kiol piyo piyo. Kasto memory be lal, mano to sana sana joma osekalo higni 60. Kasto ng'ani be kapo ni en gi en ng'at ma kimiyo tich ting'ise ni owach ni kata ken idho got to ochako idho, nikech ng'eny jok mantiere gi hypothyroidism pressure gi idho malo, to ji mang'eny ok ong'e ni nitie tuo pressure ma ikelo nikech nitiere tuo mar thyroid. Koro iyudo ka ng'ama nitie gi hypothyroidism kipimo pressure ne tiyudo ka pressure ne ni malo. Kae to nitiere gik miluongo ni changes mantiere wang', to nitiere changes be mantiere e skin, e pien dendi, to nitiere be mantiere koki be. Maka idhi suptal to daktari dhi neno to neno. Nitiere seche moko e wang' ineno ka tong' wang'i owuok oko, ma ng'ato chal ka gima wang'e omorre, to wang'e to ok omorre, chal ka gima gimoro buoge to kara be onge gima buoge. Mano iluongo ni exophthalmos. Koro e wang'i seche moko ineno ka wang'i en rakwar, to seche moko bo nyalo beto tie dry, to olit gi iye, to iwinjo dunye sa ka sa. Mago iluongo ni eye changes mabiro ka intiere gi tuo mar thyroid. Koki be seche moko ineno ka koki okunyre ka dhi iye. Samoro be ineno ka nitiere gimoro marachar mowuok, to koki be tur mayot. Kaeto hair, owach ni yier mantiere dendi be luar mayot. Kech mano biro iluongo ni alopecia. Iyudo ka joma nitiere gi tuo mar thyroid, obed ni en hyperthyroidism kata hypothyroidism, giyudo ga gimiluongo ni alopecia. Tiende ni nikech thyroid nowacho ni either nyalo medo metabolism mar del kata oduok metabolism mar del piny. Koro seche momedo metabolism mang'eny, to yier mondo odongi ma obed kaka inene kae nyalo kawo kata higni 8. Manyiso ni yier mineno ka nitiere kuomi en gima nosechakre chon. Koro ka metabolism dhi piyo piyo to yier wuok kapok moro manonego bed ni owuogi. Koro ineno ka in yier ok wuogni piyo piyo. Kata ng'at ma nigi hypothyroidism ineno ka en yier ne gin brittle, tiende ni yot mondo gitur. Koro gimoro mathin kogware ni to wuok. Koro mani alopecia en gimoro ma iyudo sana sana gi joma ntiere gi diabetes. Koro ntiere eye changes to ntiere gi dermatological changes mag thyroid disease. To mago gik ma kiwinjo kata kidhi suptal kata kineno kuomi, ineno ka koki obet ni chalo ka mar gweno obet ni, mani iluongo ni koilonychia. Koro kapo ni ineno ka nitiere signs e dendi, nitiere lines moko ma ok gin kawaida, kata nitiere gimoro marachar mineno ka nitiere, kata ka koki okunyre gi iye, mano ing'e ni nyalo bet gi tuo mar thyroid. Koro wacho ni e wang' ineno ka wang'i okuot, tong' wang'i okuot oko, to wang'i rakwar, to golo pi wang'i wuok mang'eny. Mago gin eye changes mag thyroid disease. Kiwinjo mago, ting'e ni nyalo bet gi thyroid. Mano kaluwore gi kapo ni in gi ranyisi moko be mano osewacho ka, ting'e ni nyalo bet gi tuo thyroid, tibiro suptal to wang'i. Erokamano ahinya, ma en ranyisi mathothne inyalo neno kata inyalo winjo. In uon inyalo neno kuomi kata inyalo neno kuom ng'at machielo. Wacho ni nitiere kaka pien dendi lokore, nitiere kaka koki lokore, wacho nitiere kaka koki biro dolore, to mano kendo ibo neno gik moko marochere e kokeni. Wengeni bende ibo neno ka gima owuok oko, ka gima imoro wang'i to kimoro wang'i. Kaeto yie wich bende kata yier mane del bende wacho ni thothne iwinjo ka ineno ka lwar. Magi gin koro ranyisi ma onego beni ok ikaw e yor oyuma kata matin. En chenro mikelo ni kod Equity Afya. Equity Afya en thieth mantiere machiegni kodi. Yud chenro mag thieth mitimo ni oko mong'ere ni outpatient, marang'iny mare ni malo to beche bende ogonyore. Kaka neno laktar, pim mag tuoche, kawo yath, thieth mag lak kod wang', kanyakla kod jolony mag thieth e wi chandruoge mamoko kaka laktar molony e fwenyo tuoche mopogore opogore minyalo timne gi bero, wadendo kacha ni physician.
laktar mar nyithindo pediatrician, laktar mar nyodo mag nyithindo mag joma mine gynecologist, laktar mag tuoche nyarogno urologist, laktar molony ewi tuoche mamako pien del, kogno kod yier dhano mwadendo kacha ni dermatologist, kod laktar molony ewi chiemo makare wadendo kacha ni nutritionist. Magi duto te ibo yudo e bada kar thieth mar Equity Afya mantiere machiegni kodi. Equity Afya en your caring health partner. Daktari ponono ni ng'ato neno ranyisi gi to biro iri mondo mi ing'iyane kata itimne nonro. Thothne utimo diagnosis nang'o mondo mi wach ni maa to en thyroid disease kata maa to en goiter ma bende na achiel kuom kidienje mag thyroid disease. Thothne diagnosis chalo nade? Koro kaluwore gi ranyisi ma wasewachogi, kapo ni ng'ato oseneno ranyisi gi kuome, isebiro suptal, ang' daktari kawo history ni to ng'i ni to gik misewinjogi, nikech magi be gik ma ng'ato dwa ng'e kuomi. Ang' openji ni to be isewinjo ka kidhi oko maduong' winjo ka wuok matek, kata be seche moko idiewo, kata ineno ka dendi tetni, kata iwinjo kiol, kata iwinjo ka imedo weight to king'e ni weight ni medre nikech ang'o, nikech chiemo bok ichiemo mandha, kasto seche moko bineno ka i sweat. Koro kapo ni ranyisi go ang' kwasekawo history ni, tang' wapim levels mag hormones gi e dendi. Koro nitiere hormones ma different types e dendi, nikech wi dhano nitiere gimiluongo ni pituitary gland. Koro pituitary gland ni be temo ga regulate kaka thyroid gland golo hormones ge. Waluongo ni hypothalamic pituitary axis. Koro nitiere kaka hypothalamus ewi control pituitary gland magolo gik ma onego be ni control thyroid gland mari. Koro gima nyalo miyo hormone levels gi obed altered nyalo bet gik moko be maonge thyroid. Emang kelo gima iwacho ni en primary kata secondary hyperthyroidism kata hypothyroidism. Koro kapo ni en mawuok kae en primary, ka en mawuok kumoro kendo mano en secondary. Koro ang' pim levels mag T3, to ng'i levels mag T4, to ng'i levels mag TSH, maluongo ni thyroid stimulating hormone, to ng'i ni to levels gin tiere nade, mondo ing'e ni to gini owuok ei obongo ni, kose en gima wuok e thyroid. Mano kose fweny ni in gi shida mar thyroid. Kasto ang' ng'i gimiluongo ni thyroid antibodies. Tiende ni imanyo gima kelo autoimmunity. Ang'o momiyo dendi chako chamo thyroid cells magi. Koro idhi ng'i level mag thyroid antibodies gi, to ng'i ni to gin tiere level magi. Koro kose ng'i mago to kapo ni nitiere gimoro kuot ka, ibo tim ni thyroid ultrasound. Mondo ng'i ni to thyroid gland ni chalo nade, to kuot maromo nade. To nyalo bet ni nitiere cancer. Mano ka ang' daktari osepimi motimo ni physical examination. Ang' ng'isi ni modh pi, kata daktari ng'isi ni gol lewi oko to ng'i ni to thyroid ni dhi nade. Kose ng'e ni ma en thyroid gland, kose tim ni ultrasound, tibo tim ni gimiluongo ni FNA. Mondo ang' ong'i ni to ikawo ring'o matin mondo pim, mondo ng'e ni to en cancer kose ok en cancer, nikech nitie gik mang'eny manyalo kelo thyroid disease. Koro kose pim mago te, to daktari dhi ng'isi ni to in to gima chandi e thyroid en mae, then ang' iketie thieth monego beni iketie thieth makare. Mano kose fweny ni to thyroid ni en which type, to en bosebet cancer kose ok en cancer, kasa ang' iketie yath. Koro daktari ka ang' isedhi osuptal to dhi timo mago te, to ang' iketie thieth makare. Erokamano ahinya. Iwacho kata ni ibiro ng'e ni en kidieny mane kata en ang'o mokele kato ang' iketie thieth. Mano oromo nyisa ni moro nitiere thieth mar thyroid. Pono nitiere thieth ibiro nyisowa kwasewuok e yweyo ni thieth thoro chalo nade, to thieth thoro kawo thuolo marom nade. Pono no ni osethiedh ng'ato onyalo duogo kendo koso. Magi gimoko mathoth biro biro ni e kidieny mar adek. To kidieny mar adek bende en mari. Tiende ni intiere kod thuolo makende mar penjo laktar penjo duto te ma intiere godo kotenore kod tuo mar thyroid, wadendo kata ni thyroid disease. Kiki sudi, kiki dhi mabor. Ka waduogo tidhi tudori kodwa kokalo yor simu kokalo Facebook page en Ramogi TV #Penj Laktar, kata kokalo Facebook page wa en Penj Laktar. Omiyo kidieny mar adek ni en mari. Waduog bang' thuolo matin. Book your festive holiday Navview Travel. 3 days Masai Mara from 15,000 Kenya shillings. 3 days Amboseli, Samburu, Saba from 30,000 Kenya shillings. Coast Self-Drive from 14,000 Kenya shillings. 5 days Coast SGR from 45,000 shillings.
5 days coast flying from 72,000 shillings. 5 days Dubai from 800 USD. 5 days Zanzibar from 940 USD. 5 days Thailand from 1,550 USD. 8 days Singapore and Malaysia from 2,450 USD. Book a group and travel free. Call 0703-254-254 or book online www.viewtravel.com. Mama, inigo monene ahinya. To kendo nakwano maber, inigo mbedi dek. To kendo, inisigo kiwacho niya. Param nyathina, dhiane mondirang ka baba wose duogo. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogo. Ji dhinyore te kanyo kare jopiny. Magi duto yudore mana Ramogi TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaul gi wund ma pile buch jopiny to nitie kuonde moko bende japiny mane ogolo lowo molos go kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bayi. Uko na app? Baya sana. Na umejipanga? Nimejipanga. Umejipanga, uko na points ngapi? Niko na 240 sahi. Wagwan bro. Nice. Good stuff. Umewatch leo, umeutilize hizo points? Mimi kila saa lazima niko updated na news. Na pia kasop kiasi. Good. Unawatchingi soap? Lazima manzi, si madem peke yake. Si madem peke yake, hadi machali tunaona. Unaweza mochoka na 3,000,000 pia bro. Sawa. So endelea kujipanga manzi. Nisikuharibie busy. Kila wiki shinda kila mwezi shinda mamilioni. Midhiero mar oula medo nenore gwenge mag Kimakueni kod Kitui. Ji 4 oyangi ni otho kama moko pi oywero utegi. Migao mar somo yango ni penj mar KCSE biro dhi nyime kata chieng' wuok tich ma serikal oketo tenge ne jo Kenya mondo yue ka pidho yien. Jopiny ma Kisumo ogolo ywak kaluwore gi sieko mar jonjore ma sando kendo mayo jopiny e boma kod kuonde dak bende. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu. Iye mondo mitudi kodwa ipenj penjo mora ma inyalo bedo godo kotenore kod thyroid disease ma bende laktar marwa ntiere ka mondo miodwoki. Daktari ka duogo iri ni wacho kacha ni kosetim nonro tinyalo fweny ni en kidieny mane mar thyroid osechopo kanye. Pimnwa ni thieth thoro chalo nade. To thieth kawo thuolo machal nade mondo mi oganda wa ong'e. Koro tuoche manyalo bedo thyroid nwako ni inyalo bet gi hyperthyroidism, mano tiende ni hormones ma thyroid golo ng'eny moingo kako nego gol. Kata inyalo bet gi hypothyroidism, tiende ni ogolo matin moingo kako nego beni igolo. Koro sama ogolo mang'eny to nitiere yath mimi mondo otem duoko levels mag hormones go piny. Koro e process ma iloso go hormones gi nitiere gimiluongo ni iodine. Koro kapo ni in gi hyperthyroidism to nitiere yath midhimi nitiere miluongo ni carbimazole kata inyalo mi methimazole. Koro gin gitemo geng'o mondo process mar loso hormones gi kik bedi. Koro en yath ma kichako tiyogo to ok ibi weyo tiyogo. En gima idhi tiyogo atiya nyaka chieng'. Koro nitiere yedhe gi otemo target kaka hormones gi loso mondo levels mag hormones go kik bed mang'eny e dendi. Ka in gi hypothyroidism to inyalo mi exogenous hormone. Tiende mi levothyroxine ma koro replace nikech dendi temo golo hormone to ok gol moromo.
koro imi yath ma ang' idhi tiyogo to mano ok en yath ma ni kisechako tiyogo tidhi weyo tiyogo kata ni kisechako tiyogo to dhi chango chuth. Koro mondo gino chang chuth nitiere surgery, tiende ni idhi teri e operation mondo ogol thyroid gland no, to mano ema nyalo miyi thieth ma permanent. Mano kosepim moseng'e ni ang'o makelo tuo thyroid, to oseng'e ni to be nitiere kansa koso onge kansa, to kapo ni en kansa to oseng'e ni to en kansa mosechopo stage mane. Koro ang' ng'i ni to kapo ni en mae gima kelo thyroid, daktari nyalo amua ni mondo timni thyroidectomy, tiende ni golo thyroid te. Koro nitiere operations mang'eny minyalo tim, inyalo gole te, inyalo timni total thyroidectomy, kata inyalo timni near total, tiende ni ok gole te, kata inyalo timni subtotal, kata inyalo gol one lobe, nikech ing'e ni thyroid gin two lobes mobedo connected e diere kamae. Koro daktari nyalo decide mondo gol side achiel to we side moro. Mano boluwore gi kaka osepimi moseng'e ni to ang'o machandi to thieth monego miyi en chalo nade. But mondo ichang chuth nyaka gol thyroid te, kosegol kas ibo weye imbo miyi hormonal replacement, to mano en thieth midhidhigo nyaka chieng'. Koro nitiere yath minyalo miyi kaeto daktari be kosepimi to nyalo ng'isi ni in to wadhi timoni thyroidectomy. Nitiere jomoko be ma kosekaw history gi to oseng'e ni in gi family history ma tuo mar thyroid, to osetimni score to oseng'e ni yot mondo iyud kansa mar thyroid, to inyalo timni gimiluongo ni prophylactic thyroidectomy. Tiende ni pok ibet matuo gi thyroid, lakini tuoni yot mondo maki kaluwore gi family history mari. Koro ibo gol thyroid ni kapok kata tuo maki, ma iluongo ni prophylactic thyroidectomy. Koro nitiere surgeries to nitiere yath be minyalo miyi, but mano idhi miyi kaluwore gi pim, kaluwore gi history mari to gi kaka daktari opimi moyudo ni in nade, kasto iketie yath ma kaluwore gi kaka onego bedni miyi, to follow up mimiyi. Koro kapo ni ikawo yath dwe ka dwe, nikech nitie jomoko ma wani koro kosemiyi yath dwe achiel to koro rum. Koro nyaka ang' iwinj gima daktari ng'isi makare, ma koro kong'isi ni ikawo yath dwe ka dwe to koro wiki kwil ma ok idok e check up mondo pimni to levels mag hormones gin nade, to onego bedni yadhni imedo dos koso iduoko dos piny. Koro mago nitiere gik mang'eny nitie thieth aina mang'eny minyalo miyi, but mano boluwore gi kaka pim owuok. Erokamano ahinya. Kik wiyi wil jahera mar Penj Laktar ni chenro ni en mari, kidieny ni en mari. Ka intiere kod penjo moro amora tudri kodwa, inyalo yudowa kokalo e yor simu ma bende line ineno e TV mari kanyo, SMS bende inyalo yudowa. Tok mano kende inyalo yudowa kokalo bende Facebook page en Ramogi TV #en Penj Laktar, kata Facebook page Penj Laktar mondo mi daktari oduok penjo gi duto te. Daktari, winjo kipimonwa kacha ni nitiere kidienya ama kapo ni otimni nonro moyud ni gini ringe family, tinyalo chaka thieth kata kapoko tuoni odonjo, nikech intiere kod thuolo mamalo mar bedo kod tuoni. Magi duto te, tests gi duto te itimo ka Equity Afya? Tests mag thyroid te itimo kanyo. Nitiere imaging tests moko ma picha moko ma inyalo ori kumoro, lakini nitiere kuma ang' iori to ibiro gi test go sano. To test ma ang' pim remo, mago te ang' kibiro Equity Afya ang' otimni te. Erokamano ahinya. Kokalo yor SMS aneno ote kadonjo ka mang'eny mokalo. Aneno ote mowuok kuom Ochieng' Adero ka entiere pap ndege. Owacho kacha ni nyathine moro ma jahiga 7 lokrone okuot. Koro ok ong'eyo ni en tuo mane. Owacho kacha ni en nyathi ma jahigni 7 to lokrone okuot daktari. Ok ang'eyo ni nyalo nyiso Ochieng' nang'o kotende kod twak ma wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Gima nyalo miyo lokrone kuodi nyalo bet gik mang'eny. Wawacho ni nitiere thyroid, nitiere parathyroid glands, onyalo bedo lymph node, onyalo bedo nodule. Koro gik nyalo bet nokuot kanyo ng'eny. Koro en ng'at ma onego bedni ipime, kata kitimo ne ultrasound, kobiro osuptal tipime, kosetimne ultrasound to kaw kata history ne, to ng'ini to osebet gi ranyisi mag thyroid. But mano nyalo bet ni en thyroid. Koro en tuo ma kapo ni entiere go to bia osuptal mondo pime. Gima ber daktari ni wacho kacha ni nyalo thiedhe kendo kik obed maluoro, dhi osiptal, onyalo biro ka Equity Afya mondo mi oyud ane kaka inyalo konyne nyathi mondo mi nyathi obed kod ngima makare. Daktari nitiere kod penjo machielo bende kokalo yor SMS. Owacho kacha ni gik makuodo duol to kimulo to gipasore. Onyalo bedo thyroid disease koso okuodo duol to kimulo tiwinjo ka gima opasore, ka gima osudo. Dobed thyroid disease koso? Mano nyalo bet thyroid disease. Koro kapo ni omulo gimoro to neno ka gino sudo e ng'ute kanyo.
mano nyalo bedo thyroid disease, lakini ok inyal ng'eyo nikech nitiere gik ma kidhi suptal, nitiere examination ma daktari nyalo timo ni mondo ng'e. Samoro ang'isi ni mondo igol lewi oko, kata ong'isi ni mondo imodh pi, to sama imodho to ong'iyo ni to gino dhi nade. Nikech mano e gima dhi ng'isi ni to gini en thyroid koso ok en thyroid, nikech gik ma nyalo bet ni okut kanyo ng'eny. Koro kapo nomulo to winjo ka gimoro sudo be, mano nyalo bet ni en tuo mar thyroid. Mano nyalo bet ni en, koro bi e suptal. Daktari antiere kod Odhiambo e line, kiyiena to wakaw. Odhiambo, halo? Penj laktar? Hello. Machiegni, penj laktar? Yes, iluonga ni Julius Odhiambo. Agocho ka gi Eldoret. Ne ndalo moko natuo, bedo matuo kata kana bi opima. To noyudi an gi tuo mar goita. Koro ne onika nomse bete nomse monda ntiedi moko manondik na machi iluongo ni propanol. To gimo iluongo ni Carol. Koro asebedo katiyo gi yedhe go to nomse ni monda ati kod gi muda mondo ka bang'e to mondo otim na operation mondo gole. Kaneno ka goita ni jano kuto kuma tin cha kodok piny koro onge. Koro poka chaka dok hospital. Mo pim kinya gole koso kinya gole. Koro kana anya ga bi mondo gole gola ko sabe mbele gi munyedho kichi munyedho mo ka bana tigo ka bi mbele monye sate kamano. Ero kamana ahinya. Yes, daktari ke chunya ka gole gola ko sanya mbele gi munyo yedhe go. Ero kamana ahinya daktari. Koro kapo ni noyude gi goita, kaluwore gi yath, nikech ing'eni mondo daktari ang'isi ni oketi e yath, kata o recommend ni mondo timni operation, luwore gi kaka daktari osepimi, gi kaka osekawo history ni mosetimo ni examination. Koro kapo ni nong'ise ni mondo oti gi yath, nikech ok inyal ng'e ni to test mage manotim, mong'ise ni to ka en, nikech goita nowacho ni en gimoro amora manyalo miyo gino thyroid ni okuodi. Koro gik manyalo miyo thyroid ni okuodi gin gik mang'eny. Koro kapo ni nokete yath mang'iso ni nyalo bet ni en hyperthyroidism kata hypothyroidism, to nitiere seche ma daktari kosepimi to nyalo recommend ni mondo, nikech mondo ng'ato ketie operation nitiere gik mang'eny be manyaka pim mang'e ni to gini itimo ni operation kata ok tim ni operation. Koro kapo ni openjo ni onego timne surgery, mano ok en gima nginya wacho ka ng'ato ng'isi ni an nitiere gi goita to koro itimne operation. En nyaka ang' obia suptal mondo ikwong itimne assessment te mondo ing'e ni to kae ang' ing'iyo cost benefit, ang' itimo surgery koso ok itim surgery. Koro nitiere gik mang'eny ma nyaka ing'i mondi kapok iwacho ni gini en dhi timo operation. En gima nyaka ang' ikwong ine jatuo mondi kok iwach ni dhi timo nade. Manyiso ni kik oling' aling'a to tem matek odog e siptal mondo mi timne nonro mathoth mondo mi yud kaka inyalo konye, nikech daktari ema nyalo wacho kitimone surgery kata ko ok timne surgery. Aneno ka otedonjo ka mang'eny mokalo kendo aneno ka thuolo ema dang' maya wang'a, mak mana ni wabochwalo otegi ne daktari mondo mi daktari obi oyud thuolo mar duoko gi e yo makare. Daktari, wach mogik minyalo weyo wagodo kotenre kod tuo mar thyroid disease? Wach mogik manya wacho en ni thyroid disease nitiere kaka en linked kod tuo mar pressure, to nitiere kaka en linked kod tuo mar skari. Jok mang'eny manigi tuo mar skari boyudo tuo mar thyroid, to jok manigi tuo mar thyroid be nyalo yudo tuo skari, to jok manigi tuo thyroid be nyalo yudo tuo pressure. Koro en gima seche moko ng'ato ng'isi iyudo ka pressure ni odhi malo to ok ing'e ni to ang'o momiyo gino dhi malo to gimitimo malich be onge. Koro en tuo ma en ber kapo ni nitiere gi ranyisi ma wasewachogo, to ber kibiro suptal to ang' watimoni assessment to wang'eyo, nikech thieth nitiere. En gima ka ang' ofweny chon, ka ibed ni en ng'ama miyo kata ibed ng'ama dichuo, nikech en tuo ma nyamako ng'ata ng'ata, tibiro suptal to wanini. Erokamano nya daktari. Ayudo ote moro kama nyisa kacha ni nyajimo kapok iwe daktari to nyise omiwa namba kata kaka wanyalo yude. Laktar omiwa namba ne eka kondiko mano kende ote mondiko. Inyalo miwa namba mwanyalo yudi godo Equity Afya? Ya onya gocho e 07 65 00 00 00 4 5. Erokamano ahinya daktari. Nono 7. Inyalo nuonwa namba? 07 65 00 00 4 5. Erokamano nya daktari, amor mokalo ageno ni odiochieng' machielo kendo kwa luongi penj laktar tibo biro mondo mi imed puonjo wako tendre kod gigo manyalo mulo ngimawa, manyalo mono wabedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu.
Erokamano ahinya daktari, erokamano ahinya jahera mar penj Laktar. Ageno ni puonjori achiel ariyo adek nyaka kendo odiechieng' machielo. Iluonga ni Ruth Otieno, oriti masani. Nakuru ni kwetu, Limuru ni kwetu, Ruaraka ni kwetu, Naivas ni yetu, yo. Naivas saves you money. Mamwa, jatenda tari? Enango? Idhi timo richo maduong' ahinya kimiyo mamwa utiko mar siasa ni. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny opodogo ko ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana e Ramogi TV. Yani ene ubiroga bora ne ubiro to otengo abiro timonu ma gima abiro timo ok notimo jo Kenya bu usaol gi wuond ma pile buch jopiny. To nitie kuonde moko bende japiny manogolo lo mondo losgo kembe gi eki ni sani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament. Aninga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek saa adek otieno kik bai. Pur mar maua, pidho jamni, magi te gin yore mag pur. Be inyagori kod kute e puodho? Mchele nigi value addition. E pur gi ohala, walimo jopur ma opogore opogore. Challenges ng'eny e pur generally. E gima jopur iluongo ni janego. Ka wafwenyo ni yore makare mag pur kendo waduoko penjo mora mora. Pogruok mane malich kata maduong' kind dhiang' mar ring'o gi dhiang' mar chak. Motenore kod weche mag pur kod japur. Kwaseketo manyiwa to sama wapitho cha be nyaka wapith gi DAP. Wan nyaka gi kanuna ma nyathi kamongo. Riwri kod alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno.